Migori. En morne jolupo kod Joan Rech e dhowath ma Kichinjio e kaunti ma Kisumu Bangten kaunti ma Kisumu kod sirikal mamalo chopo kare singo margi mar gero dhowadhno kendo miyo jolupo yedhi 5 molos e lony manyasani midendo ni fiberglass boats. Gavana ma Kisumu Anyang' Nyong'o koriwore kod jata chenro mag Kenya Shipyard Limited ka wuoyo e kinde yawa yanga dhowadhno olero ni chiwo sir ma kamano ne jolupo en gima dhi bero ngimagi kod jiwo yuto margi. Jolupo gi Joan Rech bende opoyo okang' ma kamano kata kamano pod gin kod ywak ewi chal marach mar apaya mochomo dhowadhno. We are unveiling modern fishing landing sites that will ensure proper handling, sorting and storage of fish. These facilities will reduce post-harvest losses, improve hygiene standards and unlock better prices in the market. For our traders, processors and consumers, this means quality and reliability. Namni enyo guchwa. Kar ting yo bas madi Nairobi los meli kelka. Nike jo wadwani mondo koro giloko hala mangenya inya dika. Omya pil ko nyalo bedo gi bura. Miluongo ni bura. Moriwo waduto joma deal gi blue economy here. Once a year mondo wane kaka wariwre kaka watimo giwa mondo piny Kenya gi piny county ma Kisumu odong. An kaka joala aneno ka biro yudo yot to gima medo kwayo moloyo yo mabiro e bijwani onge. Ka gavana nyalo konyowa e wach mar loso yo, access to this place nyalo bedo mayot nikech gisani wuoth tek. Ber mar yie manyasani kidhi lupo ge pika chacha eno yot, speed mare ni malo to kendo konchiel en nyaka gi deep freezer ma okete rewa mamiyo rewa ok nyakethre. Gima chandowa kabisa en issue mar ndara. Ndara waonge go maber nikech watiyo mana gi panya routes ma bende samoro imako ni one trespass. Koro wadwani mondo mi wandachwa ka mondo wabed gi yo mayot e yorwa mar lupo ma wakonyre go mapile. Nyakoromogi nen kuyo e kinde ik mar Lucy Wanjiru Wairimo ma en achiel kuom jotije kambi mar Royal Media